Moko kuom jotend sikunde mag sekondar koro nitiere kod wich bar bang' yudo kwan mamalo mag jopuonjre madonje klas 9 e sema kuondego mag somo ma oting'o klese kod kuonde nindo koro nok e skundego. Magi timore sama jopuonjre owinjo ochak sombgi mar klas 9 kata sekondar ma adundo kochakore sekondar ma adundo ma en klas 7 kochakore wuok tich juma manyien. John Juma nigi ler mathoth. Nyaka ne piny owacho chak chenrono man jopuonjrego duto ma otimo penj mar klas 8 koro dhi skundego mag sekondar ma bende ong'ere kaka 100% transition. Kwan jopuonjre madonjo e skundego mag sekondar koro osemedore. E sama kwan ni koro medore e skunde mag sekondar mopogore opogore, thoth skundego mag sekondar koro nitie kod midhiero. Wane nyaka sani ng'enygi onge kod kuonde somogo moromo ma oting'o klese kaachiel kod kuondego ma jopuonje ninde. Have 14 TSC employed teachers, but now we're a county school with 5 streams. One of them is school fee payment. This place is in Arida. It is very hard to get money. We also have a laboratory which is not well equipped with science facilities that hinders our learning of science. At the same time, we lack enough dormitories. Nyaka sani skunde mathoth e kaunti ni ma Migori kod kwan jopuonje mathoth madonjo e klas 9 ka ipimo kod kwan kuondego mag somo ma gintiere godo. This year, the government has given us 306 admissions, or 306 Form 1, prospective Form 1 students. And last year we got 231 Form 1 students. This year you realize that this year we are going to have an improved enrollment in Form 1. Yet even last year we never had enough classrooms. I want to appeal to anybody who may hear us, but if there's a way we can be assisted to get a school bus. E kinde nonro marwa ne wayango ni jotend sikunde mopogore opogore koro nitie kod wich bar mokalo. Werne nyaka sani omigi jopuonje mathoth madonjo e klas 9 ka ipimo kod kuondego mag somo ma oting'o klese ma gintiere godo. Is that 100% transition is not very practical in our situation, although we are going to try as much as possible to accommodate them, because this is a public school and you really cannot deny students access to education. So we're going to try and accommodate them, even if sometimes we are going to teach them under trees. Jotend sikunde mathoth bende nyaka sani kontie kod pekni mar rwako jopuonje mathoth bende koro omigi ka okalo e bwo chenro mar 100% transition. Ne wane koro gibiro mana tiyo kod kuondego mag somo ma gintie godo. Juma, Ramogi TV, Migori.